Ramogi TV. Riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod mano mar Elimu Bora Working Group odhi e doho mar dwaro chungo chenro mag penj madongo e pacho kae nyaka binon matut duoko mar penj madongo mag klas 8 mar KCPE kod mar klas 12 men KCSE ma higa mokalo. E kwayo margi, riwruoge ariyogo ywak ni penj mag higa mokalo ne ok onon e yo makare kaluwore ni thoth jopuonjre ne ni kod achiedh nade makagi kacha. Simfros Okinda leronwa wachni. Riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod riwruok mar Elimu Bora Working Group dwaro mondo doho chungo timo penj madongo e pacho ka nyaka chieng' non matut duoko mag penj ma higa mokalo. E kwayo margi, riwruoge ariyogi dwaro mondo duol matayo penj madongo e pacho ka NEC kaka achiel kod jatend migawo mar somo onon matut duoko mag penj manotime higa mokalo, mano mar klas 8 kod mar klas 12 kendo pedho duoko e lela. Riwruogego dhi nyime gi lero ni tok duoko manogol dwe mar 11 higa mokalo, jopuonjre nochako yudo chochni maka kod kacha e duoko margi. To kado bedo ni moko kuom jopuonjre nogo lipot, onge okang' moro amora ma NEC nokawo. Tarik 8 dwe mar 12 higa mokalo, Kenya Human Rights Commission kod Elimu Bora Working Group ne oro kwayo ne NEC e ote margi. Ne gidwaro ng'eyo lere wi chike matayo nono penj kamoting'o, chike kod chenro matayo kaka ichiwo marks kod okenge mag gayo chiwo marks mohewo madwarore ne jopuonjre, chenro kod chike matayo penj mag NEC, chike matayo riwo, nono, nuoyo nono kod chiwo lipot mag duoko mag penj. Ne kata kamano ne ok ochiwo duoko moro amora, kata obedo ni nyaka apisi mar Ombudsman bende ne odonjore e wachni. Ponono ni doho ogolo ng'eto moyiengore korka weg bura, ne kod jatend migawo mar somo ni kod ndalo 90 mar tieko nonro matut. Ponono ni ne kod migawo mar somo pod odagi golo nonro ni kata tok doho ng'ado mondo gitim kamano. Weg bura dwaro mondo doho ogol chik matamo gi seto kendo tayo penj madongo kamoting'o nyaka chiwo duoko mag penj kod obok mag somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto onyiso mor